Ka wadhi nyime, ng'at achiel owito ngimane ka mamoko 17 oresi kod kweth ma idendo ni Multi-Sectoral Emergency mane oor kama oula thoro kele masiche kamoro ni Syokimau Mavoko mabende yudore e kaunti ma Machakos. Bad migawo mochung' ne kedo kod masiche matuk apoya e kaunti ma Machakos kod riwruok mar Red Cross ne oreso ji 17 mane chiegni nimo e oula ma Athi River mane opong' bang' koth mapek chieng' ngeso ne chwe mano otieno. Gavana ma Machakos Wavinya Ndeti mane otimo limbe kuondego oyango ni keto kambi ne joma oresi e kar chiwo thieth ma Kinanie ka ojiwo jodak mondo mi oritre e kindegi ma koth mapek pod medo chwe. Tumekuwa na shida mingi hapa kuanzia 3D mahali watu walikuwa maji imeingia kwa nyumba. Tumetuma matingatinga zetu huko, zimefungua hizo mitaro, maji yameanza kupita. Na sio hapa tu peke yake, ukiangalia toko huko kwingine ndani kulikuwa na shida mingi sana, lakini ile shida kubwa sana ilikuwa hapa, watu walikuwa katikati ya mito. Nilitoka asubuhi, nikitoka nikakutana na one of our village managers, akaniambia kuna shida mingi. In fact nilikuta maji iko karibu na barabara, yeah? Na nikawaambia tafadhali watoe kuambia watu watoke huko ndani ya maji wakuje pande hii ya juu, na wakakuja watu, team yote ya county, national government, tumefanya kazi pamoja na Red Cross, tumejaribu vile inawezekana. Ni hao tu watu mumeambiwa wako juu ya roof, na I've also spoken to the director, akaniambia watajaribu kama inawezekana, lakini sasa ile report tunapata kutoka huko kwa ground wanasema maji imefanya ni maji imepungua na hawaoni shida, lakini hatuwezi kujua usiku kutanyesha aje. So we will keep on talking to them and also see what is it that we can do. Obila mar apaya e gwenge ma Narok oyango ni ji